Shawo Shedrak. Wadhi kaunti ma Baringo kama kumthuolo malacho kaunti ma Baringo osebedo ka imenyo kalore gi koso arita makare nek makinde ka kinde kod luwo kido gi timbe makinde gi osekalo gino mopondo ei kaunti en achiel kuom counties mayudo kwan mamalo mar jolimbe. Kalore gi mano, riwruok moro ni 1000 lenses ochako chenro mar tiyo gi weche limbe e lando kwe e alworano kendo kelo winjruok makare kind dhoudi ma ok osebedo ka modhore pi e alworano. Geraldine Waruguru, ma en jariemb ndege mag kambi mar Kenya Airways, owacho ni yor limbe en achiel kuom yore mag kelo kanyakla jo Kenya mawuok e tunge piny mopogore kendo tieko kido moko magalagala kaka kuo mag jamni e kind mamoko. Limbe kauntino William Kimosop medo ni limbe nyalo kelo jo Kenya kanyakla. All about promoting tourism, basically looking at the untapped, high potential tourism destinations. Kenya is a very rich country. It has so much resources that people have not explored. So many very unique sites that people have not explored. And it's an opportunity now for us to be able to showcase these particular opportunities and activities that are there. We're going to educate the children using our own natural, features and resources on what our land has to offer without even crossing the Kenyan borders. So education, peace, development, and that tourism at the end of the day is going to bring a lot of economic development for this community and the country as large. Tourism is one of the best tools that can nurture peace from one village to the other, from one community to the other. It is possible. Peace is possible because that is a human. It's a human attribute that we satisfy our curiosity. Kaunti ma Turkana en jalup gavana ma kauntino John Russo yango ni piny owacho ma Netherlands komakore kod kauntino golo